Mana kamano nyakoro mwejuang waduogo kendo bang' bedo kod yweyo moro madundo wiki kwel weche manyien dhi nyime Ramogi FM waduogo saa 3:15 kama bende wabro kwanyo gi kama ne waweyo chien kacha kaloro koda chenro mazimio nego mar choko sei malao na milion 10 mar thicho oko jatend piny Kenya William Ruto. Wabro fuono ni to chik mar piny Kenya wacho nang'o to en ang'o hie ma onego bed ni koro ing'eyo ewi wachni. Ote moro ngiso kani maka juma jatend piny no wacho ni yien mana mose machua eming'olo jofombo gi keyo chal gi ma ok umor gi ten William Ruto nyinge en Joshua Abagi kawuok e gwenge mag Pala Karachuonyo. Erokamano maduong' ahinya ni makosa kende mano wacho en ni joma noketo chikno ni wigi ne richo to en nene serikal ok ni nene serikal mano ne chikne. Erokamano to be kiwacho ni ma osemachua ibro ng'ena do mane mwacho ni chik go nyaka bedi iwacho ni kidhi ng'ado yien nyaka bed yien machal kama ok ni dhi adhiya yien e ot miyudo ting'ado. Gini vioje kipidho yien sani to bang' higni 3 in ing'eni gi pachi nyalo kod yiende nigo osemachua nikech idwa dhi timo kodgi nadi idwa dhi gedo to kitong'o yien ma higni 3 donge pachi mano osekoni ni mano yien momachua yes to gi chik mano ok yien mosemachua emomiyo kone Abagi ang'eno winjo omed volume matin en ni wawacho ni jatend piny no kunego bed ni chiwo ote makamano ote ni ne wuok kuom jatend migao so ipan tuya temo wacho ni kaka serikal ma e chenro mwadhi bedo godo ni yien moseromo kama to ni kama wase identify ni forest kaka koro awach kaka Kaptagat wase identify ni nitiere yien eka 10 moti magin machua makoro wadwa natima ng'o wadwa nong'o to ng'ama dhi ng'ole en ng'ama kama okiwachi ni wamiyo koro gima ne waketo higni 6 mokalo koro wasegolo unyalo tong'o yien mosemachua. Ing'eni ma president mabende no wacho ni ji koro inyalo yiene gi mondo mi gipidh nyaka cham e bunge wacho bende okelo fuere mathoth kabisa ne jalopne machane jalopne emomiyo wawacho ni gigi dwaro chenro kuma wantie sani Kenya ok onego bed ni tong'o yiende to konego tong'gi to nego chik bedie chik maler makata ka chief oyudi to chief kone adiera mato yien ma higni buora komedo bet ka onyalo lwar onyalo diyo ji onyalo diyo ot en to koro nyaka watima ng'o nyaka wang'ol tok ni wacho ni yien momacho nikech ka na pidho yiende takoni bang' higni 3 adwa tero gi e chiro bang' higni 3 gisemachua so wan gima wawacho en ni nyaka bede ler ni idhi tong' gi kanye to gin yien aina mage to ng'ama dhi timo ang'owa to bende gima wawacho ma bende ka Abagi winjowa maber to obiro yudo ni ok mana jofwambo kende ema wacho gini wan wa report gik ma timore nitiere jok ma already dhi e court sani ma ok gin jofwambo gima nyako ng'eni kata sama wawuoyeni yien ji tong'oga yien ing'adoga makata ng'at madwa gedo sani yien en gima ok inyalo wacho ni koro kik ng'ad yien kabisa yien ji ng'adoga kata ng'at mano ogedo nyoro no ng'ado yien mak mana ni ka koro gik ni dwa ng'ad yien e bunge mag piny owacho to gima wawacho ni nyaka wabed gi guidelines chike matayo kaka idhi ng'ad yien ni nikech kowe ni ng'ada oyaye tibiro doka koro ji ng'eta mane ma watemo wacho cha nitiere gwenge moko makidhi counties machalo Embu machalo Murang'a Victor ibiro yudo ni ka ng'ato pok ong'ado yiende to nyaka nwang' barua kuom chief sama wawuoyeni to king'iyo kit yien magin godo kata forest cover ti compare gi Siaya ma wawuoye cha to gi Homa Bay ibiro to kunde ko kidonjo to chalo bungu mabe ok ing'eni ute nitiere makikalo gi helicopter malo tiyudo da kotho green minyalo weni in e forest koro gimoro amora mitimo nyaka bed gi guideline to machielo ma samoro kalo Abagi ok owinjo en ni gima watemo wacho ni gimoro amora ilando gi ng'ama owinjore kiserwako law dolo to koro nyaka irit lawno kirwako law sirkal makendo in gi crown to nyaka irit crown no in koro mai momiyo ruoth kata chief
nyalo kuoto kuong matin lakini ok oyiene bag ni endara nikech nyaka urit ground cha nikoro wacho ni onge okano yien to dhano guok gi lawe kamano kata omodho kuong kata okwang'o moninde mutaro kuto be ng'ama chande onge lakini ruoth kodhi tibiro winjo ka ng'ato goye picha wacho ni ma ruoth kanye mango otimang'o e ndara en kata kometho to onyalo yuomo gino onyalo tuomo kal lakini en gi kama ogikie erokamano ahinya mwalimu ini boy wacho ni chieng' moro kudhi pidho yien an bende utaga long mondo wajiw wach ni erokamano ahinya Francisco Oduor T office mano mar NEMA headquarters Nairobi ka wacho ni good initiative enjoying the show erokamano ahinya Francisco imosno team NEMA kono te ng'iuru wach mar kwe machokore wang' chieng' ward e county Homa Bay kacha dware ni mondo ng'e wach ni matutu mokala ng'e ni office mar NEMA Homa Bay nitie chenro moro ma gisebedo ka gichako gi tudruok gi jopiny nikech kidhi wang' chieng' iyudo ka pols mag sitima chiegni kata mana gore piny jatudo nyaka liete mano ikeji nyaka mier en wach malit ndi aito Josiah Onyango onyuna erokamano ahinya ka en Siaka baba wacho ni dwaro nitiere mondo sia wajiw lweny jowa otin ni chako lana kendo osainya sia un kamaracha ahinya Josiah ne dhi nyime kwacho ni dwaro nitiere mondo wajiw wach mar pidho yien kaka pile mane rieko kende joma dongo hapa ni kaunti ma Siaya be ne kokoro kaw duoko mar jopiny mondo gine ni to initiative mane ma sirikal mar James Orengo governor nyalo timo mondo wan be wakwanre kama counties moko nitiere en wich kuot kabisa kama Ndera gi Marsabit nyalo bedo ni nigi forest cover moingo wa Siaya to Siaya kuma ji olony koro paro ni nyaka gichak kata program kata initiative Siaya kuchocho mage nyalo dhi kata konde ka chief kata kichake ka chief kata ka en initiative ma jo MCAs ema kawo mokwongo mondo ging'e kata ka ginyalo bet gi chiefs baraza ginigo magi jiwo ji ginyiso ji ni to wanyalo timo nang'o mondo wapidh yien ing'eni wan jowa ka ng'iyo nama ahinya lupo to lupo beyond lupo be nyaka wang'iye ni to yien nyaka watim ang'owa wabed godo koro ni initiatives mage nyalo timo makata ka gidwaro kaka wan jofwambo be mondo wane kaka wanyalo nyiso jopiny gima timore wanyalo timo mano erokamano ahinya kadipo nitie wach moro munyalo jiwo nikech aneno ka thoth ote gin mag puonj gi pak ni chenro manyawan godo kagan kachiel kod wach mar medo jo wach mar pidho yien kaka yor rito alwora marwa ing'eni VOJ serikal tageno ni ofise mag serikal mawinjo wasani bro jiwo wachni kani olandi ni serikal mar Kenya nigi chenro mar pidho yien bilion 15 nyaka chop higa mar 2032 achiel kuom gigo manowachi mana paro ni idhi kete tim ne en ni barasa mag chief Michael Gwede ni idhi chaki kendo nikech ng'eni gi ka barasa gi yande tinde la to gima ni idhi time barasa mokalo en ni nidhi wachne ji ni kidwaro yien midwa pidho e gweng'ni to dhi ka gi kacha mano ni gima nokwongo mar ariyo barasa gi nonego bed ni jo Kenya Forest Services biro to puonjo oganda pidho yien to gibiro to gikoni location wani yiende makamage manyalo time maber mas to kagisetimo mano to giwacho ji ni wan kaka jo Forest Service ma e gweng'ni wan gi yien maromo kama monego tim ang'owa monego pidhi gimar ariyo manonego timre en ni sikunde nonego mi pesa maloso godo tree nurseries ma tree nurseries gi nyithi sikul ne dhi timo ang'owa ne dhi timo tiyudo ni chenro ni nochakore dwe mar 11 kadhi rumo higa mokalo to nyaka sani VOJ matinie mosetimore nikech apart from maneno kitimo mani kweth mang'eny e sirikal ka owuok dhi pidho yiende kuonde mopogore opogore gini itime mana koken Nairobi ka to Rift Valley ka gwenge modong' pokanenie ka jo tije mag sirikal jo National Government Administrative Officers jo ngao okaw gini matek mondo gitim ang'owa gikone ji kuma ji dhi pidho yien nikech dhano gombo pidho yien to kuma gi yude maonge emomiyo an kwayo na kawuono
en ni kama chief nitie, kama assistant chief nitie, to kata gi jodongo gweng giyie giwinjore ni to barasa madhi betie ma jumani gimanyie jokonya forest kuji dala kuji luongo ni jo forest obi mondo wachne oganda ni to kata koro en location ma en Bondo town chief mamara iluongo ni Walter mano minwa ang'eno winjo omanye jo forest okone oganda wa ni location wani yien inyalo yud kanje to kata mana youth groups matimo weche mag seedlings gi bendo manyo mendo tudu kodgi mondo kanitiere kaka ginyalo partner makata yien gi koro gimiye jopiny gi bei moro molware matin mondo wapidh yien bro konyo kabisa kama erokamano ahinya wach magima mokalo nyakwara Mungajwang erokamano ahinya nyocha wuoyo gi chief mar Walter no ewi nyasi mowan go tarik 14 Bondo Friday mabiro ni obro rwako maber ni mos na wuoda